Moko kuom MCAs mawuok e kaunti ma Nairobi ogolo duondgi kendo siro lwedo chenro mar timo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Ka otelnegi kod MCA ma Kariobangi North Joel Munuve, jotelogo kata kamano kwedo chenro moro amora mar bago twak ma kamano e od bura ka giwacho ni jood bura nyalo chocho chenrono. Munuve bende odok ne Azimio kuom ng'anyo maggi mag sundo piny owacho mar Kenya Kwanza ka oloro ratiro mar bago ng'anyo oket e pend chike. Nikech ing'eyo ka wakete e parliament kacha, to kacha nitie wabunge moko ma nyalo kawo pesa. To koro ka gikawo pesa, wabiro ketho gini. To gini ka wanyalo kete outside parliament, wadhi, wadhi, wadhi riwo kata ji moko mondo ka owuok, owuok gima long'o, gima ber, gima nyalo konyo eh, eh, Kenya ka. To wan gi right mar timo demonstration e constitution ma Kenya ka. To demonstration be osekelo gik moko mang'eny sana ka. Osekelo multi-party kae. Kata constitution manyien ni wakele through demonstration.